Agone Ruoth ni erokamano, Nyasach polo kod piny, Nyasaye motimo ng'wono nyadichiel kendo mondo waradi e wach Nyasaye Lolwe TV. Kapok wachako, dakwa johera mag Lolwe TV manena e thuoloni mondo walam Nyasaye e gweth mokinyini. Erokamano Wuoro Maler, Nyasaye mantie, jatend lweny Ruodhe teko. Ng'ama chalo kodi Nyasach Ibrahim, Isaka gi Jakobo onge. Nyasaye mochwe chieng' gi dwe kod sulwe, gik mineno nyaka mokne. Nyasaye ma um, mar umbe lwenje, chunywa oseluori. Kendo arwaki Nyasaye mondo iwuo kodwa kokalo kuom wachni. Nyalo mar teko mar dwachi mondo oti e dierwa. Kendo moloyo Nyasaye miwa winjo malach. Yaw ito ma iye mar chuny. To wachni man gi teko Ruoth mondo ti e ngimawa. E thuoloni sir wachni kichung' e tok wachni. To moloyo Rohoni Maler obednwa japuonj e weche duto. E nying Yesu Kristo akwayo. Amen. Wach ma Nyasaye omiyowa kawuono gokinyi wayudo e kitabu mar Tich Joote 12 matindo 1 nyaka 11. Wach ma Roho Maler omiyowa gokinyi kawuono mwabiro somo wuok e kitabu mar Tich Joote 12 matindo 1 nyaka 11. Muma wacho niya, E ndalono Ruoth Herode nobuko sando jomoko kuom jokanisa. Nonego Jakobo omin Johana gi ligangla. Kendo ka noneno ni wachno long'o ne jo-Yahudi, nomako Petro bende. Ne gin ndalo mag sawo mar chamo makati ma ok oketie thowi. Ka nosemake, nobole e od twech, kendo nokete e lwet kanyakla ang'wen mag askeche ang'wen ang'wen, ni mondo girite. Nodwaro ni mondo bang' Pasaka ogole oko ne ji. Omiyo ne girito Petro e od twech, to kanisa nolamo ne Nyasaye ahinya. Otienono ma kinyne Herode ne dwaro gole oko, Petro nonwang'o onindo e kind askeche ariyo kotweye gi rateke ariyo, kendo jorit ne ni e dho ot ka girito od twech. To nopo ka malaika mar Ruoth ochung' bute, kendo ler norieny e od twech. Nopamo kor Petro mochiewe kowacho niya, A malo piyo! Mi rateke nolwar oa e lwetene. Kendo malaika nowachone niya, Twe okandani, irwak wuocheni. Notimo kamano. Eka nokone niya, Bol lawi kuomi, iluw bang'a. Kendo Petro nowuok oko moluwo bang'e, kokia ka gima ne malaika timo ne en adier, to nogalo ni oneno fweny. Ne gikadho kar rit mokwongo gi mar ariyo, ne gichopo e dhoranga nyinyo mawuok miwuok godo oko e od twech. Noyaworenegi kende owuon. Eka ne giwuok oko mi giluwo yo achiel, to gikanyono malaika noweye. Ka Petro parone noduogo, nowacho niya, Koro ang'eyo adier ni Ruoth oseora, oseoro malaikane moseresa e lwet Herode, kendo kuom mago duto ma jo-Yahudi ne geno ni biro timore. Amen. Nyasaye mondo ogwedh somo mar wachne mwasesomo kendo agone ruodhno ni erokamano motimo ng'wono kendo omiyowa odiechieng' miluongo ni kawuono wawinj kuome kuom wachne. Wach mabiro wuoye manok en teko mar lamo. Teko mar lamo. A, adier e kinde mane joote ochako yalo wach Nyasaye, jasigu noting'o wiye. Jasigu notugo lweny e piny Bethlehem Juda. Jerusalem kama ne hekalu mar Nyasachwa ne nitie. Wachni nokeyo joote kuonde ka kuonde. Wachni nochopo gi nek mag joote. Wachni nomiyo thothgi nodhi e jela. Ma sand malich kendo mager ma nodonjo e kanisa e ndalo mag joote. Ta gimomiyo ayiero wachni, adier wan gi weche matimore e alwora e ngimawa nyaka e thurwa ka. Wan gi lwenje ma waneno kendo gin weche ma ok nyal kelo mor kata mi ji obed gi geno gi kwe ma chunywa dogomb ni mondo wane. To nafwenyo wach moro ni kata lweny ger kata wasik Israel nobedo mang'eny, kata wasik joote gi joma ler mane oyie kuom Yesu Kristo nomedore. To joma nowar mane osewal ne Jehova kokalo kuom puonj mag joote gi mar Yesu Kristo mane oweyo nodonjo e lamo. Lamogi mokwongo nenore e tij joote kama notamgi ni ok ginyal lemo. Kanyo Nyasaye nolimogi ka gikwayo Nyasaye mondo one gik ma wasigi timo kendo gikwayo Nyasaye mondo one sand mager mane gikale. To mano e gimomiyo piny noyiengni. Eka Nyasaye nothinyore e yor ono gi ranyisi madongo ka gik madongo timore kokalo kuom lwet joote. To ma ne ok omiyo jasigu obedo gi kwe. Kata kamano mirimbe nomedore. Wach masomo ruoth miluongo ni Herode, ruodh Israel, mane nego nyithindo ndalo Yesu cha. Herode ne ok oweyo kedo gi wach Nyasaye. Kendo Herode ne chalo jal ma jasigu ne tiyogo. To Muma masomo wacho ni nonego jal miluongo ni Jakobo. Jakobo ne wuod Sebedi, owadgi Johana maka Sebedi. Magi yawuoyi mane Yesu oluongo kane lupo. To wachni nomoro jo-Yahudi ahinya nikech wach mane gikedogo en ni Injili ok onego yal. Wach Nyasaye ok onego yal ka igolo ji e jela mar Satan. To jachien ne tiyo kodgi mondo wach Nyasaye okethi kata wach Nyasaye olal. To agone Ruoth erokamano moelo ne jopuonjre mondo gidonj e lamo. Lamo en ang'o? Lamo en yo achiel ma dhano nyalo twakgo gi Nyasaye. Lamo en yo ma dhano nyalo mbekogo gi Jehova. Lamo en yo ma dhano nyalo terogo ywak, ywak mar chunygi e nyim Jehova. Lamo en achiel kuom misengini ma dhano timo e nyim Nyasaye sama giting'o chiwogi ka gidhi nyim Nyasaye to gilamo to lambgi oriwore gi chiwo. Nyasaye ma jaane ji malo nyaka a malo malone ng'ato wasike. Mae gima ne otieno jowete jomaler mane osewuotho gi Petro ka Jona, joma nong'eyo pek gi lich mar Nyasaye gi injili mane Yesu wuod Nyasaye oweyo. Ne gichokore e od min Johana, Johana Mariko. Kanyo ema ne gibede lamo. Sama ne gilamo, Muma lero ni ne en seche mag otieno. Sechegi oyudo ka Herode nosemako Petro. Nyawira nek mane onegogo Jakobo ne omoro oganda mag jo-Yahudi kendo ne gipuoyo ahinya notimo gima ber. Ka remb janabi ma jaote chwer piny e lowo king'ade gi ligangla, ochinje ka gweno. To mae wach mane jasigu obedo piny to go kwano ni komak joote ae to negi. Adier injili biro lal kendo injili ok noyal. Haleluya. Lamo ema adwa nawuoye gi ng'ato. Ji osemanyo kaka de giwuog e weche masandogi. Dhano osedwaro kaka ywakgi nyalo chopo e nyim kom duong' mar Jehova. Mae wach ma ng'ato nyalo kalo godo gige lweny mag jasigu. Mae wach ma ng'ato nyalo minorego e lwet ng'ama rach ka ywakne ochopo e nyim Jehova. Muma lero ni Herode nomako Petro ka Jona. Petro ema ne jakwath maduong' mane owene thuolo mar pango kaka weche Nyasaye biro bedo e hekalu mar Jerusalem. Mae wach momiyo jachien nokone ma achiel kuom thuondgi mane wach Nyasaye odong' e lwetgi. Sama ne Yesu wuoyo kode, Yesu nokone Petro ka Jona be ihera adier? To kihera kwa romba. Nopenje nyadidek wach manomiyo Petro obolo gogo piny ae to obolo ngai to wuok e yie odok e Injili bang' ka Yesu ja-Nazareth osechier. Mae wach madona wuoye gima lamo nyalo timo ne ng'ato, kama lamo nyalo gole ng'ato, wach ma lamo nyalo kale gi ng'ato, gima lamo nyalo chungo bende ni osepodho, gima lamo nyalo duoko bende ni oselal. Mae wach ma Roho Maler omiya gokinyi mondo awuoyego gi jahera mar Lolwe TV, jal ma chunye nyalo bedo nigi parruok kata jal man gi pek ma wach moro omako ngimane. Malero sama nomak Petro ka Jona ae to orwake jela. Norwake jela to ae to ket jorit ang'wen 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 nyading'wen. Joma ne rito jela ne ging'eyo ni wafuasi mag Petro gi jopuonjre ng'eny, ginyalo biro ma gigol Petro e jela. To mae momiyo noket jorit mondo orit jela. Haleluya! Mae wach mane otimore aeto twe Petro gi rateke. Osemake, oket jorit marite, aeto roteke be nie tiendene gi lwete. Ng'ama dwa wene thuolo onge. Ging'eyo ni gitieke chuth, kendo ging'eyo ni gilorone. Ging'eyo ni injili manyo jogi yalo gi wach Nyasaye manyo landore e piny oselorne. Kare loro ne injili tek. Mera kare mako injili miloro ma ng'ato tam injili jalno ketho sa. Were Nyasaye ka ji okwayo Nyasaye ma chieng' moro Nyasaye wuoyo gi Musa kisomo weche mag kwan 14:28 ni wacha wacha ma jo-Israel biro wacho e ita akuong'ora kaka an Nyasaye akuong'ora kaka antie ni wach awacha ma gini wachi to an Jehova natim wachno makorem tiende wach ma ng'ato dhigo e nyim Nyasaye kuom yie kwayo ma ng'ato dhigo e nyim Nyasaye kuom yie dwaro ma ng'ato dhigo e nyim Nyasaye e yor lamo kosebolore gi chuny matur aeto chuny nojok gi richo Nyasaye chieng' moro wuoyo ni be ni dera nitie be ni kech nitie be ni akelo chandruok e piny be ni tuoche onore magalagala ka joga miluongo gi nyinga nyalo bolore e nyima ka gilama ka giweyo yoregi maricho ma gikwero timbegi ma gitimo. To an Ruoth Nyasaye nawinjgi. Nyasaye ka wuoyo gi Jeremia wuod Helekia, Jeremia 33 matindo adek, owacho niya, Luonga uru to ananyisu gik madongo ma ok ung'eyo. Lamo en luongo Nyasaye e wach ma ng'ato nitie. Lamo en kwayo Nyasaye mondo odonj kodi e wach kata e lweny ma intieno. Jeremia wacho ni Nyasaye wuoyo kode ni be nosemaki aeto oketi e twech. Nawera injili miyalo. Jeremia luonga, ananyisi weche madongo ma ok ing'eyo. Wach ma ng'ato nyalo kale kata ma ng'ato nyalo neno. Wach ma ng'ato nyalo gorego e ngimane. Wach ma ng'ato nyalo romogo. Wach manyalo chung' e nyim ng'ato ka pek weche olororene. Wach manyalo mayo ng'ato kwe. Wach manyalo mayo ng'ato mor mar chunye. Omera kiluongo Nyasaye mondo odonjie wachno. Kata wasiki ng'eny machalo thumuni, kata wasiki ng'eny machalo mire mag pap, kata wasiki ng'eny modhieri ng'eyo, to Nyasaye odonjo e wach nikech ikwaye. Agone Ruoth erokamano. Mae wach madwa ni mondo wawuoye. Wawacho ni teru ywak kuom Jehova, teru chandruoge kuom Nyasachwa. E thuolo ma wuoyo ne ogandawa, ung'eyo ni adier nitie gima timore e pinywa mar Kenya. To nitie weche ma ne ok omoro chuny oganda. Wan gi weche ma nyo obedo ataro mar weche nyaka mag unabi ma ruoth nyo osewuoye. Wan gi weche ma nyo ochako nego chuny jomoko. Adier kaka ogandawa wan gi lek ma nyo wan go. E thuolo ma wuoyeni jasigu nyo oloko aeto wilo gima nyo onego chom rangawa kata piny thurwa. To mae wach momiyo chuny jowa nyalo ol, nyalo jok, chunyi nyalo ng'anyo. To wach ma Ruoth oketo e chunya mondo awuoyego gi dhako gi dichwo moro, mondo awuoye gi ogandawa kuom wach manade matimore e thuoloni e kindeni. Wach mane omiyo joma ler ne ok oling' aling'a, ne ok oum, ne ok giywagore, ne ok gipenjore ni gitim nade. To wach mane gidimbo, ne gidok ir wuon lweny, ne gidok ir jal manyalo ng'ado bura kare, ne gidok ir jal manyalo thego ji ka lweny oriyo, ne gidok ir jal manyalo ane joma ithiro malo ka weche onyorogi. Mae wach madona wuoye. Oganda mag joma ler nolamo. Be ni Petro nosemaki? Be ni Petro notwe gi rateke? Be ni Petro norwake jela? Be ni Petro noketne jorit? Be ni Petro ne ok nyal yudo jal manyalo bedo ni okil manyalo yalo buchene? Be ni Petro ne nie lak nyang'? Rawera jal cha osenego Jakobo, ochako mako Petro. Haleluya! Mano ne ok wach mikete angera. Gone Ruoth erokamano. Wan gi weche mwasekale bang' higni 15 chien, higa ka higa bang' higni 5. Wan gi gik ma waneno ma ok beyo. Mae wach ma adwa nawuoye gi ji mondo wadwar Nyasaye manyalo anwa malo, Nyasaye manyalo keto ng'ato e kom ruoth, Nyasaye manyalo golo jomoko e pidh yugi, Nyasaye manyalo kelo dwoko mag chuny mag dwaro mag oganda moro. Mane Nyasaye madwa nawuoye kuome, Nyasaye manyalo loko ne ji dhoch weche magalagala mochung'. To mae gima ne dwaro thuondi mag oganda magwa manyalo mako wachni aeto chung' e mboga kawacho niya, waneno kindeni Nyasaye, in e Nyasaye manyalo loko wechegi, in e Nyasaye manyalo kelo dwoko makare, in e Nyasaye manyalo thiro wasikwa, in e Nyasaye manyalo lonwa lweny, in e Nyasaye manyalo telonwa, in e Nyasaye manyalo yawo yore molorore. To mae wach ma Ruoth oketo e lewa ni jolweny lamo nigi teko, lamo nigi dwoko, lamo jaket yo kama yo onge, lamo ma ilamo go Nyasaye nyiseche, Nyasaye mar ambi mar loyo, Nyasach gode aore gi nembe, Nyasaye maratego mabade otimo chuma, Nyasaye ma ite ok odino. Sa wuoda mos wuoyo kuome e sa 59 ni Nyasaye ma walamo ni ite ok odino, ite winjo lamo gi sayo. To mae momiyo onego walam, mae kinde midwaro thuondi machalo Elija Jatishbi, duong' odogna mina jateko. Elija ne thuon janabi. En e jal mane nyalo chung' e mboga. Nowera weche onjawore magalagala. Nyaka joma onego chung' adiera ma jodolo. Jachien okelo pogruok magalagala. Aeto wach Nyasaye koro ok chal wach Nyasaye. Injili koro ok chal Injili. Adiera koro lal ne oganda mang'eny. To ma e gima Nyasaye wuoye. Nonego wadog ir Nyasaye maduong'. En mobet e kom duong' mang'ado bura kare. Nyasaye ma jatheg weche ka tek. Ma e gima nyalo kelo resruok. Oganda mag joma ler odok e lamo. Onego wayudie thuolo mar lamo. Onego wayudie thuolo mar dwaro wang' Nyasaye. Onego wayudie thuolo mar tero ywakwa e nyim kom bura maduong' mar Jehova Nyasach oganda lweny, jal mang'ado bura kare. Mowacho niya, ne gilamo. Joma ler nolamo ne Petro. Wan be onego walam mak waweyo. Kaka Muma wacho ni lamuru ma ok uweyo nyaka gima wadwaro timre. Ma e thuolo monego awuog e chwo ki mon. Ma e thuolo monego ji odog ir Nyasaye. Ma e thuolo monego ji ochoge Jehova. Ma e thuolo monego ji owuog e oko gi wende sigia. Chogo Nyasach nyiseche. Saye ma jakelo dwoko weche tek. Jal mane ogolo Mordekai sama lamo nolam e piny Asuerus sama ruoth e piny Artaxerxes e ruoth Asuerus obedo e kom ting'ado bura ka mano ng'ado wach mondo otiek oganda jo-Juda to mae wach mane omiyo chieng' onogo Nyasaye mar ambi mar loyo nodonjo e chuny Mordekai aeto odonjo e chuny Esta ma nyar wadgi ne ji odonjo e lamo Israel te. To wachne ema nokelo dwoko mar loch mar nyalo mar ono. Wach mane ogolo Mordekai e dong' e rangach kama nobetie. Wach mane omiyo Mordekai odonjo e od ruoth. Wach mane omiyo Mordekai wang'o lo jasik Haman. Wuoyo nade gi sani? Onego jothuro odonj e lamo. Onego jowete odonj e lamo. Onego jodolo odonj e lamo. Onego jomowar odwar wang' Jehova. Onego ji onego odwar Nyasaye mondo Nyasaye mar nyiseche, Nyasaye mak lora tego, Nyasaye mar umbe lweny ruodh ono, Nyasaye ma jang'ad bura kare, Nyasaye ma bade tek mar chuma, Nyasaye ma nomiyo oganda mag jo-Juda olo wasigi e ndalo mag Mordekai, ma Mordekai owuok e bede rangach, ma Mordekai odonjo e od ruoth, ma Mordekai oting' ka lwaro pinyruoth mar Asuerus ka en e wi faras. Gima nyalo miyo ng'ato wuok e pidh yugi ma ng'ato chiem gi ruodhi en ka ji odonjo e lamo ma ji owilo loch mag jasigu mag namba marach magalagala. Aler ang'o? Lamo. Teko mar lamo. Mae wach ma chieng' moro achiel jal miluongo ni Nehemia ka en e od ruoth kama noma oting'e kikombe mar divai malero ni noyudo ripot mar wach mar rangagi. Wachno ne ok obedo ne mamor. Wachno nochando chunye. Wachno nomiyo onge kwe. Wachno nomiyo chunye lit. To mae gimomiyo Nehemia nodonjo e lamo. Nolamo ne ohinga mar Jerusalem. Nolamo ne rangeye mar Jerusalem. Nolamo ne oganda mag Israel. To mane wach mane okelo dwoko. Tinende ni kara kawuono Nyasaye nyalo kelonwa dwoko. Obed wach manade ma ng'ato dwaro, obed wach manade ma gore gi ng'ato, obed wach manade ma yware rangay ng'ato, obed wach manade ma chando chuny ng'ato, obed wach manade mosedhirore matek, obed wach manade ma mayo ng'ato kwe, obed wach manade molorore ne, obed mar kes miyalo e kot, obed wach ka wach mag gik milaro mag anyuola, mag rangeye mag miere, obed wach molorore ne ng'ato e dakne kata mana e tijene, wach ma wuoye biro kele. Tinende ni ka ng'ato yie idho modonjo e lamo Nyasaye maduong', wach Nyasaye ok rem, wach Nyasaye kelo dwoko. Ne gilamo, malaika nodonjo molimo jela. Sama nodonjo e jela, oyudo ka jatich Nyasaye Petro nindo e dier jorit jela askeche. To wachno wacho niya, nochiewo Petro kopame matek. Sama nopame, Muma lero ni Petro nobwok aeto chung' malo to wachne rwak lawi kae rateke mane otwe lwete. Nolwar piny. Jolweny lamo nigi teko. Sama ji ne lamo, nochuno polo mondo ogol malaika odhi olim Petro. Sama jotich Nyasaye ne ywak ka giwacho ni Ruoth iwinjo, kama ogik en in ema inyalo anwa malo, kama ogik en in ema inyalo kedonwa, kama ogik en in ema inyalo lochonwa, kama ogik en in ema inyalo sirowa. Eka malaika nobiro aeto ogolo Petro e jela. Onge wach matamo Nyasaye ne joma lamo. Muma wacho chieng' moro achiel Elija nolamo ma koth ochung' higni adek gi nus. Tiende lamb ng'ama ni kare nigi teko timo gik madongo. Wawuoyi kodi lamo ok nyal baboch, lamo ok nyal anono, mako yudo dwoko makelo e nyim ng'ato. Gima lero ni dong' didware Nyasaye, tigo chungi ka chunyi lit, ka pi wang'i obedo chiembi, kata gibed gi nyithindo makethore e dier odi e dier ngimani, inyalo doknegi e lamo kiywayo odi kata obed odi ok dhi maber keny mane idonje kethore inyalo dwaro nyasaye lamo ibiro neno gima timore kata obed lweny mapek mogurore e nyimi gi wasiki inyalo dok e wi chongi e lamo nyasaye kaka nodwoke e ndalo muma nyasaye pod dwoko kawuono nyasaye ochiko ite ne lam jomoyie yesu puonjo kawacho ni e johana gimoro amora ma unukwa e nyinga ananatim Ere wach midwaro kawuono kata obed e tuo magalagala ka wanachomb Nyasaye ka ji oyiech gi lamo Nyasaye timo mochang tuo mane dendi mochang tuo mane ringri mochang tuo mane remo mochang tuo motamo osiptal alera ang'o jolweny ng'ato nyalo donjo e lamo ka chunye oyawore wacho niya kama nyalo dhiye onge ng'ama nyalo tero ne ywakna en ng'a muma wacho winjo chieng' moro achiel ka Nyasaye wuoyo kod Ayubu ma ma ja-Us muma lero niya adi dog ir Nyasaye manyalo gik moko duto do neno gima dotimni kama gikene adwa nalam gi jal ma chunye lit ma chunye omoko e wach moro jal ma geno mar chunye olal mondo Nyasaye obene Nyasaye lamo nigi teko dayude ng'ama dwa ni walam go e wach manade matimorene kata obed gima osemaye kwe gima osedhi ndalo mang'eny lamo biro dwoke lamo biro kele biro ywaye lamo biro yawo yorno lamo biro ting'i malo kendo yie mondo alam kodi nyasaye ka yie oseidhe ni yie ma ng'ato yiego miyo yudo gik madongo kuom gima nade modwaro kuom nyasaye kaw yie walam nyasachwa wuoro maler nyasach ibrahim isaka kod jakobo nyasaye marambi mar mbaka ruodh umbe lwenje ruodh ataro ngala Gogo jabura Nyasaye maratego. Amalo mondo ilochi gi sani. We jogi gima gidwaro mondo giyudi. We wane ng'wono kod kechni. We wane adier e pinywa mar Kenya. Nyasaye kal koda wechegi te. Dwachi mondo otimre ja Nazareth. Piny ruodhi mondo obi sima jateko. Irie badi kendo ilochona Nyasaye. Imi ogandawa okal weche manitie mondo ikel loch e lwetwa. Nyasaye ma jatim gik madongo. Mi wane duong' gi pakni ma nyaka chieng'. E nying Yesu Kristo akwayo. Amen. An ma wuoyo kodi an Pastor Alfred Odoyo mar God's Divine Word Ministries. An gi kanisa e piny Kibera kama wachokore, kamoro ni Karanja stage, kanye mantie ka in gi wach ma chunye didwar mondo walalre kodi namba minyalo yudago en 0723 396805 kata mar Airtel en 011 0101 39 68 05 mago e nembni minyalo yudago obed wach manade inyalo biro walam nyasaye kaachiel mondo nyasaye ogwedhi gini en marwa mar jaluo shalom amen Olimo ya.